Jokan mwandu kokalo e udi ma igero ywak ni owinjo piny owacho omany yo ma ongirore mabiro loso midhiero ma gikaloe ahinya to mag lowo. Jokan mwandu koni giyudo matek ahinya kinde ma gikawo hola e gero udi ma bang'e chunogi ni gimuki nikech ywaruok ewi lowo mane ging'iewo. Ma gikone omiyo giyudo lal maduong' gino ma ok osebed ka idewo kod piny owacho. Gikwayo piny owacho ahinya to kokalo kuom migawo mar lowo mondo oyang lowo duto mantie e pacho ka gi weggi maonge mibadhi. Kitu ningetaka kuhimiza watu wajaribu what we call alternative dispute resolution. Wacha watu waelewane wenyewe kwa wenyewe. Sometimes hii mambo ya kupelekana kotini imekuwa too much. A situation whereby hamtusaidiani, hamsaidiani. Hamsaidiani wenyewe. Mnalipa mawakili, mnalipa, mnatumia pesa zenu.